Duol mochung'ne nono tije bar migao mar obila e pacho ka IPOA koro osechako timo nonro ewi tho mar achij mahundu ma obila yango ni nyocha okawo ngimane juma mokalo e yor deruok e tesend obila ma Kisumu Central. Kelvin Oduor ma ong'ere kod nying mar oledhi ni Kevo, obila wacho ni ne odere kod tol tich abich mokalo ei baf mar karo ang'ech e tesend obila no ma Kisumu. Jatend IPOA e alwora ma Nyanza Paul Murkomen wacho ni obila mane nitiere e tich kane jalo tho osendiko dhogi kod IPOA kaluwore gi nonro madhi mbele gi kindeni. Omedo ni girito ripot mar bero ma bende biro konyo fwenyo gima ne onege. And on the morning of Friday, he was found at the bathroom hanging. So immediately we were able to send a rapid response team to the station. The team was able to process the scene, and before moving the body to Ramogi Odinga referral morgue. The investigation is ongoing, and in due course we are going to do a post-mortem to assist us in concluding the case, as in to confirm whether it was a case of suicide or there was malice. So as at now, all statements have been taken from the police, and we are looking forward to more maybe from the relatives. But apparently from the information we got is that the deceased did not have any identification documents with him. Neither are the relatives known. So, but we are working on it to search for the relatives of that gentleman.